Tim mar Kenya Harambee Stars ochako rako margi motelo ne tuke ariyo mag manyo otiko madhi tugo tuke mag laro simo mar piny mangima mochan timore Jumabich ma juma ni eri kaachiel gi tich ariyo juma manyien e alap ma Kasarani. Harambee Stars biro rakore gi tim mar Gambia tich abich kapok girakore gi tim mar Seychelles ndalo 4 toke ka tuke ariyo go duto ibiro go Kasarani. Gie kindeno johera mag adhula pod omi thuolo mar ng'iewo otiko kocha ka bende kocha mar Harambee Stars McCarthy okwayo Jokenya mondo ochope alap ma Kasarani kar romgi mondo gimi timno mijing'o mana kaka ne gitimo e kinde tuke mag CHAN. Kenya nyaka sani omako thuolo mar 4 e chung' mar Group E e Group F ka group motelne gi tim mar Ivory Coast ka e thuolo mar 2 gi 3 omaki gi Gabon gi Burundi. So that's amazing because it makes our team selection only stronger, and you have top quality players playing in major leagues that's willing to come and play for the national team. So yeah, so looking forward to that. So we've done our homework on the players that we want.